Kawuono wadwaro mar mondo mi watwagi kotenre kod chudo bang' masiche mago mag apaya. Wang'eni piny maru masiche ma kamano osebedo ka medore. Waneno masira makoch ma bende notimore e gwenge mag Coptic mane kaunti ma Kisumu, masira ma bende nokelo thoe mago mag ji 27 kama moko mathoth bende noyudo hinyruok makoni kod kocha. To bende kinde ka kinde wajaneno ka masiche mag apaya makamagi bende juko nyamburko mago mag sikunde, wacho ni school buses samoro ka ji osekodesa ka gidhi godo liete, gidhi godo kata mane arus kanyakla kod rombe mopogore mago mag ji giwegi. Dibed ni inyalo chulgi koso oyo. Kata kamano nitiere bura ma bende nong'ad kod jang'ad bura mano mar doho maduong' ma pachoka mong'ere kaka Roslyn Aburili mane higa mar 2024 bang' kambi moro mar okumba noter yua kendo honya kwa Ramgajwang mar mondo mi ochul jogo ma bende noyudo masira mano mar apaya katiyo koda nyamburko mar skul kata mana school bus. Wach manyaka sani nong'ade ni kapo nono ni ji kopogore koda staff nyithi sikul kanyakla kod jopuonje koyudo masira eminyalo chul. Jomopogore gi mago nyaka Ramgajwang oyo ok nyal chule gi omiyo otieno ma kawuono ber mar mondo bwalwos kotenre kod chudo bang' masiche kopogore kata mana gi nyamburko mating'o nyithi sikul nyaka Ramgajwang. Waseneno sakos mopogore ma bende yudo masira ginto chal gi chal nade pikipiki e kin mamoko. Omiyo otieno ma kawuono wantiere kod Jared Obiero ma bende en jalony e weche mag okumba kendo en apisa mano mar kambi mar okumba mong'ere kaka Pioneer Insurance. Jared, harwaki ni machiegni e twak marwa e cheno mar Rameny Piny. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Mana kada senyiso nyikwa Ramgajwang ni pile ka pile piny maru masiche osebedo ka medore. Penjo maduong' en ni compensation, chudo be nyalo time yo makare. Wachaka nagi masiche ma bende juko school buses nikech mae mwaseneno ka timore kinde ka kinde. Kinyalo kod na paro ji 27 manolalo ngimagi ne gitiyo koda school bus mano mar AIC Naki High School. Nyaka sani ji 27 nolalo ngimagi, mamoko bende nosekow juma mokalo. Mokwongo en mos makende ni gik ma waromogo mag masiche mag apaya en wach ma inyo chuny jopiny. To kapok duoko penjo ma ichiwo to owinjore mondo wang'e ni insurance konyo gi kar kanye ka ochopo kuom weche machalo kama. Mokwongo insurance en riwruok mar ji ariyo matimo winjruok ni abiro kelo wechena to in ibiro konya ka dipo ni masira ojuka. Koro e seche ma watimo winjruok to nitiere weche ma nyaka waketi, nitiere weche ma an abiro mi cover kata abiro mi okumba kaluwore gi weche mikelona. Ka wakelo weche mag school buses kata geche ma itiyogo mondo mi otiyogo, gima insurance company ng'iyo mokwongo en ni tich gari ni en ang'o. Tich gari ni mokwongo kata tije mokwongo en ni onego bed noting'o nyithi sikul kod jopuonje ka gitiyo tijegi mag skul. Koro mano e tich mokwongo. Koro sama ng'iyo kako onego bed ni akonyi e kinde ma inie masira to mage weche mang'iyo mokwongo. To ka ing'iyo kaka skul obet nyiso ni ka masichego ok bed ga mang'eny ahinya to nikech kata drivers monego bed ni riembo gechego gin drivers monego bed gi lony ma piny ong'eyo maler. Tiere chike mantie manyiso ni mondo qualify ka iriembo geche mag skul to nyaka ibed gi lony machalo kama. Koro gima timore ni ka insurance osenyisi ni an abiro konyi ka dipo ni masira ojuko nyithi sikul kata jopuonj, to nyiso ni kanyo kama wachno ogike to wechego indiko e gimiluongo ni policy document kata terms and conditions. Koro terms and conditions ema nyiso kaka wabiro konyore ka dipo ni masira ochopo. Koro gimomiyo insurance companies seche moko ok chul magi en ni samoro gini otimore oko mar weche mane wawinjore ka wachajo premium. Koro mane momiyo chudo ok bedi. Watimo joma ne dhi arus okaw gari kata joma ne dhi wachni joma ne dhi lielo okaw gari, joma ne dhi wuodhe gi mamoko mathothne gibedo jopiny mane oko mar skul. To gima timore en ni ok gibedo covered, gionge policy
document. Policy document fulo jok monego bed ni chulo ka diponi masiro yudore. Ka uonge nying jok monego bed ni chulo ka masiro yudore, to mano nyiso ni tek ne insurance company mondo timang mondo chudi. Mathoth ne jok mabende nyinge gi yudore premiums baka mage, iwacho ni en staff mar school. Nyalo bedo nyithind school kata jopuonjre, nyalo bedo staff, iwacho ni mago mag school e kin mamoko. Kamano. Kadaro mar mondo mi wapuonj jopiny nikech kinde ka kinde kata mana sani wang'e ni sikunde oseloro. Ang'e ni tam mar adek biro bedo ka chako e kind thuolo mar jumbe ariyo ka wuok kawuono. School buses bedo ga hikodesa. To kinde ka kinde masiche koseduoko kata mana school buses makamage. Ero compensation to ok tim ne jowuoth kopogore gi jogo eko mabende ok tim ne school. To koro bus ni kosekethore okethore mok nyal tiyo, en be inyalo nyiewe kendo nikech koro en premium. Insurance nitiere tieng' mopogore opogore. Nitiere ma chik ochuno ni nyaka bedie, iluongo ni third party. En okonyo ngima jok ma oko mar gari, weri gi joma gari, weri gi wuon gari hie, to gi gari wuon, okonyo joma oko. En ochune chike mokero ni nyaka obedi mondo ka dipo ni gari ohinyo ng'ato, ketho gir ng'ato gi oko, tinyalo chul. To nitiere machielo miluongo ni comprehensive insurance. Comprehensive insurance ema koro orito nyaka gari no bende, ni ka gari no okethore to ichulo. Koro mano thothne king'iyo insurance mimiyo skunde, to mano nie iye, orito jopuonj, orito nyithindo, to orito gari bende. To jowa thothne ok ohero kawo comprehensive insurance nikech bet en odwaro chudo mamalo kuom premium. Koro nikech wadwaro gima wachulo e yo mayot, emomiyo wakawo third party. Kadikoni third party policy mane in go, to nyiso ni in hinyruok mar gachi ok nyal chuli. To kikawo comprehensive tinyalo chuli. Koro mane kaka en. Koro wawacho ne jopiny, lakini policy mimiyoga buses mag school gin policies ma temo mondo kony ngima mar gari no wuon, to gi jok ma policy owacho kaka nyithi sikul to gi staff mar skul no kende. Manyiso jogo ma koro yudo hinyruok gin koro gineno nende gi kaka gitimo. Gin thothne gineno nende gi kaka gitimo, mabe thothne wahero ga konyo jopiny ni nyaka ing'e ni ngima ni chakore kodi in iwuon in ema nyaka irite. Ka isefwenyo ni gari ma itiyogo no onge gi insurance monego bed ni konyi, to nitie insurance mabeche yotie moloyo. Ji winja to kale akala, iluongo ni personal accident cover. Kata ji mang'eny man gi geche gi giwegi, ka ng'ato osewuok modhi insurance company en owacho ni adwaro motor insurance, to en osemana rito mana gache no kende. Okia ni ngima ne onge, okorit kanyo kaka ng'ama driver mar gari no, kata gi familia ne bende mabe onyalo ting'e gari no. Ok nyal konyore ka dipo ni hinyruok obet. Gimo cover kata gimo rito ngima ne en mana ngima mar gari no kende. Koro mago gik ma ji onego ng'e. Ni bank isekawo kata insurance, obed ni mari mar gachi wuon kata gari mar oganda, to nyaka bed ni ng'ata mabiro tiyo gi gari no bende nigi insurance machielo morito ngima ne mar personal accident cover. Mane ma koro biro konyi i ng'at machielo. To koro kan mlako pogore kara mnagi mag sikunde. Koro mag sikunde tiseleronwa wawinjo. Koro nitiere group moro ni public service. Magi nyamburko mating'o jowuoth. Gin to okumba margi chal nade. Gi cover jomage e kinde ma kata hinyruok oneno nikech masiche mag apaya bende osebedo kara mana ka juko PSVs. Public service eto koro konyo jowuoth. Nikech kata king'iyo premium michulo kich mondo chiw public service the certificate, to iyudo ni en orito ng'at mar adek, ma ng'at mar adek en passengers. Iluongo ni passengers legal liability. Tiende ni ng'ata mochudo mondo idh gari no en gima ne oriti. To gima duong' en ni kapok idho gari kaka japiny, to negi ng'e ni gari no nigi insurance. Mano gima nyaka ng'i. Thothne dhano donja ng'ato osegoni koko, idonje i gari, ichulo fare, in idhi. Ikia kata gari nigi insurance ma valid kata ma onge go. Be waneno gi endara kata kuonde ma wawuothe ni ka wadhi tineno mana kosedi gimoro matin e lwet polis to ji kala. Gimomiyo ma otimore in kaka japiny to kinono. Thothne iyudo kata ni en insurance ma noseketho, ndalo ne no oserumo. To unu udhi adhi e gari, be uoro kaka ukalo mayot. Udhukalo polis no mayot. Koro gima wawacho en ni ber mondo mi kaka in japiny ng'i ni to gari midho ni be nigi insurance morito ngimani. Nikech ang'e ni kinde ka kinde kata mana ka ng'ato idho nyamburko, thothne ok wajadhi kata mana ng'iyo ne okumba, en gi premium koso third party. Nikech adiera makende, ang'e ni en gino ma bende kata mana jopiny samoro kia. Nikech odiochieng' ma kawuono kata mana ka
ton bed ni ng'ato ohinyore kata mana anyuola moro lalo kata mana watgi e masira mar apaya mano mating'o jowuoth. Ji adi mong'eyo kata mana kata ni chudo nitiere. To chudo ma kamagi itimo after how long? Bang' thuolo maromo nade? Kasi bed ka en premium kata mana third party. En third party kata comprehensive. Kata comprehensive. Maduong' en ni bedo ni ok wang'i duogo ne wan kaka responsibility. Nyaka kapok idonje gari to nyaka ing'e ni be okumba no oriti. Mano wach maduong'. Chutho to wakawo weche go wawe lwet police kata wawe lwet obila morito piny. To seche moko gikonywa nikech samoro kech omiyo ginyalo kawo pesa mit bilie gikalo go kamano. To in iwuon nyaka ing'e ni gari miidho no en gari moting'o kumba manyalo riti kaka japiny. Kata orito ng'at machielo kata kapok ioro ng'ato dhi oidho gari miore no nyaka ibed ni king'eyo ni en gari manyalo rite makare. Nyanya Koronga Jwang, bed ni intiere koda ote mora mora ne Jared Obiero mabende en jalony weche mag okumba kendo en apisa mano mar kambi mar okumba mano mar Pioneer Insurance. Ioronwa lai mago ote machoka rede ka 600 mbui mago mag oganda bende nyalo oronwa ote makamaga. Abiro bedo ka asomogi mar mondo mi Jared okonyi. Taparo ni Jared kama ni kelo mar wacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed kod okumba ber ka ng'ato kawo. Aparo ni kanye mar bende koro walosi jogo eko nikech masira te en gino ma bende timore apoya nono. Odiochieng' ma kawuono ok inyal ng'e kapo ni inyalo yudo masira kata oyo. Personal cover, why is it important? Nang' mene ochuno mar mondo mi japiny bed kod personal cover? Thothne ka ng'ato kawo cover marito ngimane owuon ma wawacho ni personal cover, ok wakawe ni mondo gini otimre. Wakawe mondo wabed gi chuny mokwe ka wawuotho kata ka watiyo tijewa ni kadipo ni gimoro marach ojuka tanyalo yudo konyruok e lwet ng'at machielo ma en insurance company. Koro gini ber nikech omiyo iwuotho kendo itiyo tijni king'eyo maler ni kadipo ni masira moro ojuki to nitiere ng'ama nyalo konyi. Kony mawuok e personal cover gin kony mopogore opogore mang'eny. Abiro wacho matin. Mokwongo en ni nitiere hinyruok moko matindo manyalo miyo dhi osiptal kane ok iikori gi pesa michulo godo bill to gichulo bill. Wach mar ariyo, kadipo ni nitiere tho wuoke bende nitiere pesa minyalo chul jogo duto ma tho ni nyalo hinyo. Nitiere jok mangimagi otudore gi mari ma kadipo ni hinyori bedo ni tho kata hinyori e kiwango ma ok inyal dhi nyime gi konyogi to ngimagi kethore. Koro insurance mikawo en ni ka gima rach otimore to nitiere kaka inyalo yudo kony e yor pesa manyalo miyo ngimani dhi mbele kata ngima jok mamoko ma ngimagi otudore gi mari. Koro nyaka ibed kode king'eyo ni gima rach nyalo timore apoya nono ma ok ipango kata ok iketo ne pesa tenge. Koro wakawo buok kata luoro manyalo mako ng'ato to waketo e insurance company ni kadipo ni gimoro otimore to mondo mi gikel konyno. Koro nyaka ibed kode eka inyalo dhi nyime ka in kod kwe kata timo gigegi ka in kod kwe. Dong samoro ji nyalo kata luoro chudo mago mag okumba ma kamano. Ng'e ni sani ochumi bende oridore piny sani tek. Kata ni samoro kakawo personal cover ni chule pesa di e kin mamoko. Magi koro ka anyalo wacho ni en personal accident cover is the cheapest. En ema beche yot. Gimomiyo beche yot, insurance tiyo gi rieko moro ni waloso dero. Abiro wacho ni en dero ma ji mang'eny donje. To ka ji osedonje to ng'ato ka ng'ato kelo matin ei dero kanyo. To eka jo matin ma hapgi obedo marach oyudo hinyruok ei dero to mane wachoko ei dero kanyo konyogi. Koro gima timore en ni premium ma ng'ato chulo inyalo wacho kata ni mar cover mar 1 million iwacho ni mondo ichul premium mar 3,000 Kenya shillings. Teni in 1 year ichulo 3,000 to ngimani oriti el tune mar 1 million Kenya shillings. Teni kitho to insurance company chulo 1 million. Ok ni mane kaka ngimani romo to ing'iyo ni 1 million kata million achiel nyalo chwalo ngima ng'ato modong' ma iweyo chien. Koro gima timore en ni chudo pogore opogore kaluwore gi idwaro level maromo nade mar benefit michulo. Kidwaro mang'eny to kaka medo dwaro mang'eny e kaka insurance bende premium ne medo sudo. To lakini premium ok inyal pimo gi pesa ma ibi chul kadipo ni gima rach otimore. Koro kaluwore gi benefit
ema biro nyiso premium michulo. To Jared, mar mondo mwagolo dok kuom it jopiny, wang'e ni hiring iwacho ni kodesa mar gari inyalo tim mar school bus, inyalo tim mar SACCOs, nyamburko mag ji giwegi, kata mana nyamburko mago mating'o ji giwegi iwacho ni matindo tindogi. Mago to chal nade kapo nono terms magi chal nade kapok ng'ato odhi kodesa ohaya kata mana nyamburko makamagi terms magi to chal nade. Ang'e ni mag school buses ni selose. Naselose to mae biro konyo ng'ato mabang'eyo ni winjo asani kaka jowa mawuok mabor ka biro Nairobi, in e gari kendi e gachi mikao na insurance maber michulo premium maber. Koro ibiro tiwacho ni wakwan ji moko 2-3 e kor yo ka mondo konya chulo fuel ka wadhi Nairobi. Dong kamano. Gima wawachni ni kadiponi masiro yudi gi jogi miting'ogo, to jogo ok nyal chulo, insurance ni ok nyal chulogi. Kendo gima timore kanyo en ni jogo nyalo teri kata e kot. Kadipo ni hinyruok gi obet to giteri e kot nikech ne gichuli. Koro gin gibedo mana covered kiting'o gi nono ma ok gichuli. Ka insurance ofwenyo ni iting'o jomoko to chuli, to mano koro nyiso niya kaka ne en onego bed private insurance cover, koro ikawo PSV. Makoro koting'o kramna anyuola, familia, mago tichulo. Mago tichulo. Tek ni familia ni tok chul. In gi familia ni ok chul, unu chalru, ok chul. Lakini joma ikwanyo oko, ma waluongo ni third party, ng'at mar adek, mani oko mar familia ni, en tinyalo chule. Mana ka ne samiting'e no ne ok ochuli kata ok omiyi gimoro matin. Mano penj maduong' ahinya. Aneno kanyo ka ote bende opogore ma bende jopiny oro kaendi. Aneno ka Jackie Nyarmudi wacho ni nang'o miyo ni school buses koyudo masiche mago mag apaya to ok chul jogo eko ma bende kodesa school buses makamaga. Aparo ni nisewacho mana kinyalo mana nwane matin samoro ok oyawo mbui mare, ok oyawo mana chenro oneno gi sani. Anyalo nuoyo ne nikech awasewacho ni policy kata cover kata kuma mimiyo geche mag school imiyogi ni mondo rit ngima gari no, nyithi sikul kod jok mamoko matiye e skundno kaka staff kende. Kadipo ni uhaya gari no, mamano to wawacho ni mana achiel kuom ng'ikni kata rem manitiere en ni ka uhaya to ung'e maler ni insurance ok nyal chulo. Winjruok manie kindu gi ng'ama no haya nu gari ema nyalo miyi chulo, to ok en insurance. Skund ema nyalo chulo, kata ka dereva mane riembo marach nyalo chulo gi gik machalo kamago, lakini insurance to ok bi. Mak mana kadipo ni nitiere skul ma oneno ni adake e gweng', mamano te adier manitie ni skunde gi duto ni e gweng'. Kendo be yudo ni most of those buses geche go be samoro jo gweng' mochoko pesa king'iewo ne skul kata jo siasa gi mondo mi okonya alworano. Mago gik matimore e ground. Koro nyiso ni samoro kuonde mang'ikni go nitie monego wang'i kaka watimo, kaka waloso tendi ka school dhi kawo insurance ne bus gi to gikaw magimed ni gari ni biro ting'o joma moko. Koro kata ka insurance company charge premium to gi charge ka ging'eyo ni nitiere joko tije mamoko ma gari ni biro timo mopogore gi ang'o gi school. Mano kotimore to nyiso ni kata ka koro haya gari no to insurance company nyalo konyo. Koro mago gik manyaka ng'i. Obiero nitiere oteka mano mar Gideon Ndaya wacho ni nitiere Kajiado oneno chenro, wacho kanyo ni openjo nang'o momiyo ni chudo mar joma oyudo ajali mar ndara deko kabisa kendo ok yot mondo chudo no kony ng'ato mapiyo. Deko mar manitiere nikech kaka process obedo. Ka ajali otimore to chakore gi police. Police mano chope scene ong'iyo kaka en gik mano otimore kanyo mobedo recorded. Kaka iluwo gino mapiyo ema nyalo miyi chuli mapiyo. Insurance tije yot ka iluwo chike mane winjruok obetie. Ka giwacho ni chiw matichiwo, idwa tim investigation, in available investigation no inyalo tim. Magi kotim atima mapiyo, insurance nyalo chuli kata within 30 days. Tiene ni 30 days and below. Koro luwore gi kaka in be cooperate gi insurance company kichiwo documents magidwaro. Nikech tij gi yot kaka gikwayi documents mondo ginon go kadipo ni nitiere paro moro mano e toke kane ajali pok otimore. Lakini deko to bet mana nikech documentation midwaro ok yudre sama piyo. Mane thothne. Kata kong'iyo ni kata ka insurance company chich ni nitiere tugo moro manie toke
mopogore gi yo maler ma ng'ato nyalo claim go. Oscar Odera penyo ni entie kapo nono ni japuonj nitiere motho e masira mar apaya to juko nyamburko mar skul anti chule koso oyo. Japuonj oidho nyamburko tangeni nyamburko no samoro nyalo bedo mar skul machielo. Aparo ni penjo mabende Oscar Odera penjo kanyo. Japuonj nyalo konyore koidho gari machielo to luore no dhi kanye gari machielo no ok opuonje skul no nikech insurance cover en mar skul no gi staff mar skul no. Kiidho gari machielo to koro nyalo konyore kanyo kaka third party, kaka ng'at mar adek mane wawuoye cha, kech koro ok ng'iye ka staff mar skul no, koro en idhi chule nikech en third party makoro nyalo chule nikech oidho gari ma ok margi inyalo chule. Koro kaming'iyo en niya ni sama noidho gari ma ok margi no chulo gimoro matin machalo kaka fare, ogolo gimoro matin, koso ting'e ating'a, koting'e ating'a tinyalo chule, to kogolo gimoro matin to nyiso ni owilo gari cha kogolo institutions bus to a PSV makoro kanyo to koro iyudo ka gisekedho chike mag insurance mane orito gari cha, kanyo ok chule. Makosa bet mana ni kogolo gimoro matin sama gari no oting'e. Manyiso ni un kaka wego kumba bende untiere koda ting' mano mar timo nonro momiyo ni delays kata mna deko bende nitiere compensation nikech ywak nitiere nikech thoth ote ma bende aneno kramna ka jopiny oro giywak ne kembe mago mag okumba ni ok osebedo ka chiwo compensation e sama owinjore mano mar konyo anyuola. Nonro gimomiyo itimo nonro en ni samoro nitiere jok mamoko ing'eni waluongo ni stakeholders, koro kaka iluongo gi koni gi dholuo nyalo chanda, to jok mamoko nitiere manyalo bedo gi paro mar wanyalo wacho ni mar kao pesa ma ok owinjore kuom insurance company en tudruok e oganda mamoko mondo gikaw go pesa kuom insurance company. Kadipo ni tudruogno nitie emomiyo investigation itimo, to itime mondo mi otimre piyo en ni ing'ama bedo investigator kata ng'ama noyud joma no bedo involved cooperate mapiyo piyo mondo gima idwaro no otimre piyo mondo ji okal. Kadipo ni nitiere kuonde moko ma ok donjnu to ukonyoru gi insurance companies ni ma to ok donjnwa tilero ni mondo mi tijno odhi mayot. Chutho to ka ok cooperate emomiyo gik ma kamago timore. Lakini gima wacho ni en ni ka insurance company yudo ni nitiere chudo monego tim e yo makare to ok budhi. Emomiyo winjo ka wacho ni time thothgi itimo ne piny mar ndalo 30 kaluwore gi kaka giyudo document. Ang'eni sa bende lao rekodwa kata kamano obiero kupogre gi nyamburko bende nitiere koda pikipiki. Wangech ong'ene pikipiki kramne gwenge magwa masiche mag pikipiki apiko medore pile ka pile. To compensation kramna chudo mago mag pikipiki to chal nade? Chalre achala ni insurance pikipiki mating'o jowuoth nyaka bed gi insurance third party at the minimum katin moloyo. Maka dipo ni masira oyudi idha piko kata masira oyudi ni wuothe ndara to ja piko gwei onego bed ni chuli. Koro maduong' en ni insurance company mane motimo nade dong gisi kramna steps mane bende gikawo nikech ngeni samoro bende gikakramna ni wakawo step mane an kaka samoro Sharon ong'awo na bede apiko kanyo ta piko odhi olwar piny an bende ayudo hinyruok makoni kod kocha. Okang' mane bed ni akawo steps mane bed ni akawo? Wach mokwongo manyaka ing'e en ni kapok idha piko no to nyaka ing'e ni en gi insurance. Mano abiro nuoyo nyadi mang'eny ni nyaka ing'e ni en gi insurance, to insurance no en mar kambi mane maka hinyruok owuok to samoro ka ywaruok dwa wuok e kindu ga piko to report mokwongo donjo ka police. Kia ka police ticho mana insurance insurance company kichope to ginyisi ni magi e documents ma wadwaro ma kisechiwo to nego bed ni wach no beda ma smooth mayom nyaka giko. Makoro mara piko bende chal mana kamano mago mag nyamburko. Process chalre achala. Process chalre achala. Indiko dhogi kaka nochakore gi kako gik. Ka oyud ni onge makosa e gik mosetimore process nyaka giko tichuda sana. To process ni bende dwaro obila? Obila weche teg mag gimoro ma motimore apoya wacho obila nyaka bede momiyo i-report e police station to gindiko ni abstract. Abstract en achiel kuom documents ma insurance company biro penj biro kwayi. Manyaka abstract bende nyaka ng'ato bede godo ka miye compensation gi kembe mag okumba. Mano nyaka bedi nikech mane manyiso ni gima notimore e yor apoya. Gimoro motimore e yor apoya nyaka bede attention mar police. Koro gine magi confirm ni gini notimore. To kata mana nyaka sikunde bende wang'eni nitiere koda pikipiki osiptal ikin mamoko.
Maduong' ni gimoro amora ma apiko bed ni tiyo kode kanye nyaka bed insured. Koro sama ikawo ne okumba en ni okumba no nyaka bed ni orite e tije motiyono. Ka tije motiyono emoket ne okumba to gimoro motimore e line no en gimichulo. Obiro tieno makawuono kapo nono ni inyalo chiwo paro ne jogo eko machano haya nyamburko, obed mago mag sikul, obed mago mag ji giwegi, obed mago nyamburko mating'o jowuoth. Aken en paro mane, advice mane mi jogo eko mabede chano timo ka hiring? Nikech wang'e ni kinde ka kinde wantiere koda events, chenro ntiere, obed liete, obed weddings, iwacho ni arus e kin mamoko. Paro mane madichiw negi? Wach mokwongo en ni kadipo ni dwa hire gari, ang'eyo ni wadhi e skunde nikech mokwongo bechgi yot, giyudore machiegni, gin e alwora ma wantie. To waseng'eyo ni e chik mantie sani kaka obet en orito nyithi sikul gi staff kende. Ka waseyo ni mano kende gima nitie, to wawere kodgi mokwongo. Ka chik no pok obiro machuno ni mondo wan bende wabed protected. Koro wach mokwongo en ni en sure ni gari no kapok ihaya kata ka en mar skul to bo cover ng'at machielo maonge kanyo. Koro paro machiwo en ni wawere kodgi mondi ka gionge gi cover no mondo wakaw geche mamoko moyienegi tiyo tije ainago. Koro mane paro mokwongo. Wach manyalo chiwo, manyalo ng'ado rieko nikech skunde gi odakie iwa en ni mondo chik obed motegno. Machuno ni geche gi nikech gitiye community, gikonyo community, mondo koro chun gi ni gikaw insurance manyalo rito. Ka ging'eyo ni gari ni biro bedo hired, to bed ni nyaka gibed gi insurance morito ngima jok ma hire. To bende Jared koro otino makawuono kata mana kapo nono ni ng'ato dwa hire proofs, iwacho ni gin oboke mane ma ka ng'ato dhi hire mtoka mar mondo michiwne, mar mondo miting bende bed ne gima yote in case of compensations makamagi? Oboke mokwongo hire kitimo to nego bed nitiere otas ma ndikruok mobetie. Wandikore wawinjore imiya gari, achuli pesa kama, to ibiro rito ngimana gari ni wabiro dhigo nyaka ndalo maromo kama. Koro mane oboke mokwongo ni ji ondikre. Wach mar mwaluongo ni gentleman agreement ni to koro chuno ni nyaka wawuoge ni adhi awuoyo gi principal oyiena ma ng'ani wang'iyo go owuoyo kodwa maber, otiyo ritowa maber, okoromo. Maduong' ni timuru kode winjruok ni kawe marach gimoro timore marach to ong'iyo kaka inyalo konyo. Koro nyaka ubed ni samutimo haya to nitiere oboke ma undikore mondo utime winjruok ainano. Chutho to watemo mondo wakwer ni kapok idonjori to ng'i ni be ibedo covered. Yeah. To bende kinde ka kinde wang'ino nitiere koda od bura, to od bura bende milose chik. Iparo ni ting' mane ma bende jod bura magwa nitiere godo, mago mag loso chike, miwacho ni favor japiny to favor weg nyamburko makamage. Nikech kuom ranyisi kwa nyisi case manotimore gi kambi, achiel kuom kembe mago mago okumba e pacho kae. Bende no involved, iwacho ni notudore gi school bus, ma bende noting'o jopuonjre nyaka Jwang'a, ma bende hinyruok nodhi mobede. To okumba makama aparo na ywaruok obedo magidhi nyaka e doho. Emana bura ong'ad gi Justice Roslyn Aburili, mano jang'ad bura mar doho maduong' ma pacho ka. Ma bende koro noyango ni mana jok mantiere mana kaka niselero, jok ma okumba no cover kende, ken school bus, ema bende ibiro bede ka imiyo chudo. Tiparo ni bende jod bura magwa gintiere koda ting' mar loso chike ma favor parties mopogore opogore? Gin gi ting' mar loso chik kolos mokwongo tiloso kaluwore gi gima timore e kinde no kod ndalo no. To gima wang'eyo ni chik en gima imedo ger kaka kinde dhi nyime. Koro chik nyaka jo od bura ng'i kendo wang'eyo ni skunde okodak oko mar oganda, gidak ei oganda. Koro nyiso ni gik mane waparo ni ok timre ema timore, nikech sama ne waketo chike ni school bus nyaka bed gi insurance, ne waparo ni obiro rito mana staff kende gi students. Koro gima wacho en ni jo od bura mondo chak ong'i chik ni kendo to ket ni kadipo ni school biro hire gari ni out to nyaka obed gi insurance morito jopiny. Koro ging'i kaka ginyalo gero chik no mondo bed ni chuno ni kapok gari obedo allowed to operate mondo dhi nyime gi tije to insurance nitie. To penalties be koro nyaka keti ne sikunde makawo geche gi miyo jopiny ka ok oketo insurance marito ngima jopiny.
Bende paro ni mane penjo mabende nabire nikech in kaka jalony e weche mag okumba bende paro ni chike ma kamagi nego beni irido kose mbeko nikech kaka wuono wana higher school Garch school okang' mane manego beni kore kapo nono ni masiba no osetimore wan osejukowa wan koro ok chulwa. Aparo ni in kaka jalony e weche mag okumba inyalo mana nyiswa chike mineno ni orie mar mondo mi wan karamna kaka jopiny kwa yudo hinyruok to wan bende wanyalo yudo konyruok. Chike gi to nitiere gima ok abi wache gi kizungu lakini gima an awuon ang'eyo ni ka wan kodi to gimoro amora matimo nyaka rit ngimani. Koro mano en gima nitie monego bed ni ji tiyogo. Koro gima abiro wacho en ni nyaka med rido ni king'eyo ni in oketi kamoro mondo irit ngima oganda joma moko to itiyo tijeni e yore manyalo miyo oganda jok mamoko go ok kethre ma ok ing'iyo chudo minyalo yudo e gima dhi nyime. Ikuongo ing'iyo ngima jomoko kapok ing'iyo chudo miyudo nikech thothne skunde gi machiwo pesa machiwo geche gichiwo to gin pesa mabiro chema ging'iyo ging'e ni nitie gima nyalo timore toke. Koro nyaka bed ni oridi ni kadipo ni biro timo gima chalo kama to nyaka irit ngima jomoko. Mano omiyo ng'ato nyaka bed held responsible as an individual. Ka en school principal emochiwo gari to en fully liable ni gimoro ama kochiwe tok chik to en owuon ema mondo mi otere do mondo mi otimang'e ong'i kaka onyalo chulo joma moko. To kapok ana nasa ng'adowa wantiere gi group moro ma bende nwawe chiena kanise. Wang'eni kanise bende nitiere koda nyamburko mage to nyamburko mating'o jo kanisa gin to ka giyudo masira mar apaya to ang'o matimore? Nyamburko mar skul nikech wang'eyo nitie skunde motudore gi kanisa. Ma kanisa wacho ni gari ni marwa skul marwa wanyalo tiyo kode kaka wan. To gima wawacho en ni ka ng'ato dhi kawo insurance to ibed clear wach ne insurance company ni magi e jok manyalo tiyo gi gari ni e kinde duto ma gari ni biro bedo insured. Koro sama insurer temo ke penji premium to keto premium kotudore gi ji duto mangima gi otudore. Koro inyalo keto nyaka members mag kanisa be bedo covered. Koro nyalo chwalo premium matin to lakini ng'eyo ni ng'ata matiyo gi gari ni ngima ne oriti gi okumba manitie. To bende wantiere gi NTSA bende kik wawe chiena. NTSA en duol ma bende ochung' ne ng'iyo iwacho ni National Transport and Safety Authority ng'iyo safety kata mana mag oganda mag jowuoth. En to ting' mare en ang'o kae? Ting' gi en ni gijiwre mondo girit ngima jopiny. Gine ma gin gi jukumu mar ng'iyo ndara geche maringe ndara. Gach skul okali oting'o jok ma ok gin students. Tiweyo kala ma ok ing'iyo ni jok moting'o gi gin jomage to be ngima gi oriti kaluwore gi okumba moketi e gari no. Koro sama itimo inspection to nyaka ing'i ni jok moidho gari no bende ngima gi orit gi insurance sticker manie gari no. Ka insurance sticker manie gari no ok orito gi to tichu kaka NTSA ni makuru gari ni mondo utim nade gi jok mane kanyo go mondo udhu charge. Koro gitem rido. Med rido nikech NTSA bende machiegni ni waneno kata mana rules chike ma bende ne gibiro godo ne jogweko ma bende osebedo katiyo koda school buses. So bed ni school tiyo godo kata mana jogweko ma bende kodesa. School bus nego bende ringo e kinde thuolo mar 12 mar okinyi nyaka 12 mondo mar midhiambo. Gi okenge mathoth nyalo kuma paro kata mana kaka iketo wire mesh e dirisa e kinde mamoko. Koro mano nitiere kama mbekni mar NTSA oyudore ni ok girito chike giketo giloso chike mabecho kaluwore gik ma gineno. En mana ni luwo tok chike go ku implement gi mondo une ni joma chike go orit makare. Koro kanyo nyaka gimed rido kaka kinde medo dhi mondo mi jopiny ngima gi omed riti. To wach ni mogik debed nang'o nikech in bende ng'eni iwuok e kambi mano mar okumba mano mar Pioneer Insurance. Bende inyalo mana nyiso jopiny wach ni mogik bende kaluwore koda thor wach ma bende wantiere godo advice mogik ma bende nyalo miyo jopiny otieno ma kawuono. Wach na mogik en ni wang'i insurance kaka gima konyowa to ok gima chik oketo mondo ti. Mane wach mokwongo. Ok watime nikech compliance ni police dhi makowa. Ng'i insurance manyalo konyi kaka ng'ato kadipo ni iwuotho to gimoro amora mitiyogo bed ni en gimoriti bed ni protection ni in emiyudo kendi wuon iloso kendi wuon. Koro gima wacho ne jopiny en ni meduru ng'eyo matut koluwore gi weche mag okumba ni ngima ni inyalo mana rito kendi mokwongo. Koro gimoro amora mitimo kadipo ni biro hinyo ngimani ting'eyo ni in emidhi hinyori kata jok ma ngima gi otudore gi mari. Koro beduru
ni ukawo kumba ne ngimau kendo ukawo kumba ne gimoro amora ma chunyu ogeno, ngimau kod gik moko duto ma chunyu ogeno, mondo mi uyud ni unyalo dak kod chuny mokwe. Mane life cover. Life cover nitiere life cover gi personal cover, ng'eni pogruok bende nyalo bedo kanyo. Koro life cover to thothne kitho tinyalo chuli. Nitiere cover manyalo rito odi kod jogi duto, odi kod gigi TV gi gik moko te ma in go, your properties be inyalo cover. Koro insurance cover to wide, ng'iya gima chunyi ogeno, nikech gima chunyi ogeno e gima ikawo ne okumba. Ka ineno ni gine ni kod nengo e ngimani, to kawo ne okumba motudore kode mondo ka diponi masira ojuki kod gima in go, to iyud ni nyalo duoki, inyalo yudo gimoro minyalo konyori go toke. Erokamano ahinya Obiero kuom yudo thuolo mar twak kodwa otieno ma kawuono. Erokamano ahinya kuom miya thuolo mar twak e weche. Mana kuma nyakorom Gajwanga mano Jared Obiero ma bende jalony weche mag okumba kendo en apisa mano mar kambi mar okumba mano mong'ere kaka Pioneer Insurance. Ne ogolonwa dok e itwa kaka wanyalo ritore, bende mano mar mondo mi wang'e chudo bang' masiche mag apaya. Bende gi nitiere chudo, geno marwa ni puonj ma bende Obiero ochiwo otieno ma kawuono biro konyowa e kit ngimawa mapile. Bende ojiwo wa nyakorom Gajwanga, bende nitiere koda personal cover ma kapo nono ni masira ojuki inyalo yudo godo resruok ni jogi kanyakla kod in iwuon. Bende kopogore gi mano, bende wach ma bende anyalo medo jiwo derepe obedo mago mating'o jowuoth kata mana in iwuon, wabeduru motang' nikech kindegi ang'eni koth chwe gwenge mago makaluo, bende koth chwe buore ka, bende koth chwe. Wabeduru motang' e apaya mar mondo mi kik walal ngima mago mag oganda. Koko mano gikanyo bende makelo wa e giko mano mar twak e chenro mar Rameny Piny otieno ma kawuono. Nantiere ka ilonya wadwa Lydia Okeyo. Nyinga en Sharon Ng'ao, ibed kod otieno makare.